An kwano mara, an adwa wacho niya, kaka owache ni sijui Jaluo running mate Oburu owacho kawuono, ema nyisi ni party nowacho niya gidhi keto, gidhi wuoyo gi party mang'eny. Kwani wagoyo kura kiny? Ok en kiny, ok en kiny moro no. Sani kwadonjo e siasa, wan gi mwaka ni wadhi, alafu next year. Party wa nowacho niya gidhi keto mikakati mondo gibed piny mondo ging'i ni wadhi ringo gi jok ma chal nade. Akia ni iwinja maber. Koro Willis gi Safina, un ubi abiya gi Safina maru no to ung'e ni ka koth chwe to unyiso ji ni mondo odonj iye to ji ok bi donjo. Afadhali koth odhi gi ji to Safina odhi adhiya. Nikech nyocha ka Safina mar Willis ni nobiro Kariobangi boketho na ODM. Ting'eyo kura ma Safuna noyudo. Be ing'eyo adier Ombija? Ne giyudo kura 78. E Safina Yes, gini. yes, e Safina. Nyisa ni noyudo Ne en kura kura adi. 859. 8 mane gol gol 859. Yeah, kingo. 78 mane. Mano chama maonge kata Nairobi kae. Mano chama maonge. Anyisi adier, my ward is neighbor with Kariobangi. Gol tactics donge nachalo gidhi gi kura. Candidate marwa jogi nomayo nokawo nikech nomination nomi ng'at moro. Ba gimiye ticket margi bodhi oran go Kariobangi kacha. Onyiswa ni nobedo namba adi gi Safina no. Imagine Safina no koth nyalo chwe to koth biro to ting'o dhok to ting'o rombe to ji ok donji. Afadhali koth odhi gi ji. Hey. To koro kwano mowacho ni namba ariyo miwa nyaka bed Jaluo ni be kwano no winjo ko en kwano madonjo. We anyisi Omija, ema anyisi niya, Oburu Odinga en gima jukumu manomiye kata joluo nwadhi Kisumo to anyisi ni baba dhi mondo ilos wachni, ilos wach ma kwachopo wadhi election tinyisowa ni an apango kama kama wadwa kama kama kaka To joluo. dong kata kidhi loso Kata wach an awacho Absalom, niya, in adwa bibiro gi mari, adwa iwacho ni mondo- an adwa mae mondo gima iwinja. adwaro. Adwa mondo Mondo goye iwinja. mbaka. Ineno Nairobi ka wan joluo labda modak Nairobi, magi jodala labda jodala jo Siaya, labda kata in ja sijui ja kure. Wan wadak Nairobi. To be wawacho niya, come 2027, wan joluo ka Nairobi wadhi wacho kombe mwadwaro. Wan gi gavana ka, wan gi senator ka to wan gi women rep. Jaluo ok nyal dong' ni Nairobi onge kom wadhi kawo. Nyaka wabed piny wacho ni wan joluo, wakawo kom mane kom adek gi. Women rep, governor, to gi senator. Winjruok nyaka bedie. To kwano migono ema kwano migo malo ka be iwacho ni Jaluo kawo kom mane malo ka. Ema Nikech wacho malo ka niya, onge kama power ema nitie. wacho niya, gigo kochopo. Donge wan gi party leader moting'o instrument of power. Donge en mo koro waore mondo odhi To kata okony un kaka gigo. jokanyo dong nyaka ung'ise ni wan dawa dwaro ma. Ineno Kwani kaka ok owinj usewachone- gigi? Kaka usewacho ni mar gavana Kata odwaro. sani Omija, donge wawuoyo kae. Donge ji mang'eny giwinjowa. Donge jogo winjowa. Wawinjo giwinjo gima wawacho. Wan wadwa kama kama kama. Waorou mondo udhi ukelnwa report. Unyiswa ni wan wachomo ka to wadhi ka. To 10 point agenda mono